Okay. Aneno ka pod iloso mane kembegi. Kembegi thothgi osego marufuku, piny owacho sirkal osego marufuku. To pod gitero ji. Pod wawinjo cases mag jomodhi mana kaka iwacho no ero, jok modhi kopondo, kembe ma bende samoro ok teri ji kuonde mabeyo. Ang'o miyo kembegi pod tiyo? Kembegi kipandre. Chieng' moro achiel inwang'o gi Kirinyaga Road. Ka wawinjo fununu ni gin Kirinyaga, bende ging'ere gi jok mang'eny. Koro ka ging'eyo ni wabiro Kirinyaga to giwuok Kirinyaga gidhi Ngara. Ka ging'eyo ni wadhi Ngara to giwuok gidhi Kwale. Ka oselu gi Kwale giwuok gin Kisumo. Koro gin ka gionge office ma permanent. Gionge gi office ma permanent, gin jok ma chikre. Nwang'o gi bende ok yot ahinya nikech gimakre, gitudre gi jok moko monego bed ni konyowa. Kaito konyogi mondo kik makgi. Koro sirikal osetemo lawogi. Kendo sani wanwang'o ka namba madhi oko gi kembegi eki odok piny. Lakini pok orumo. E gimomiyo wakwayo ji, kidhi oko, gochnwa, nyiswa ni kambi machal kamae, ong'isowa ni tich machal kamae nitiere pinyni, to msara en kamae, working hours en kamae, simb ng'ama dhi tiyone en kamae, tijni en mar adier, to wang'iyo ni to wang'isi ka en mar adier. Okay, ng'ato be nyalo ng'iyo kende. Mana kaka iwacho ni nitiere tudruok museketo gi pinje mopogore opogore. Gin kaka pinje mage to gin tije mage ma yudore e pinjego? Wan gi tudruok gi pinje mang'eny kabisa. Sirikal osebedo higni 60 wase winjre gi pinje mang'eny, lakini machiegni manyocha wa revise nikech ing'e ni kuyiere chon kabisa gik moko bende lokre. Koro nyaka iket chenro manyien mang'iyo jou maber. Koro kata Germany waseketo chenro kodgi. Chandruok mwango en ni ji mang'eny ok ong'eyo German. Koro kidhi pinyno to dayo moro ng'isi ni tap ni chwer to king'e Germany. Kare ubuloso nadi ka in aplama. Gimomiyo wawacho ni ka in ng'ama nitie gi tich mar lwedo, nyaka ipuonjri dhok moro achiel ariyo. Puonjri Kifaransa, puonjri Germany, puonjri kata Arabic, kata Chinese, Mandarin, gik machal kamago, mondo koro kinwang'o tich to onge shida moro ni kore ka ikawo higa achiel ipuonjri dhok no ero. Sami puonjri tijno, puonjri dhok moro. Nikech ing'eyo sani ni tije ng'eny kabisa Germany. Kwanza mag lwedo gi eki ng'eny kabisa. Plumbers, painters, jogedo, nurses, doctors, engineers, tije gi eki nitiere, lakini nyaka ing'e dhogno. Nikech nyaka ulos. Ok inyal dhi adhiya to koro ena sign language dawe. Nyaka ulos. Winjre, ok ugaj. Koro Germany en achiel kuom Germany achiel kuomgi. Wan gi chenro gi Canada, Cayman Islands, wan gi chenro gi, sani waloso gi Australia, waloso gi US bende wan gi chenro, to UK wan gi chenro ji mang'eny kabisa osedhi. Pinje koro machon bende ne wan gi pinje moko mane wasepangre kodgi machon. To kata Middle East, Arabu gi eki bende wan gi chenro kodgi. En mana ni onego walok mondo jowa onwang' protection molure. Obed winjruok makare.